ahinya kiwacho ni omed mana ling jok modong koni omed mana wuoyo mano to mana kore mar mondo mi ni giduto chopo kare. Penjo mantie sani maduong' en ni koth ich Rigathi Gachagua oko ng'ama dhi kawo kare. Nitie kwan migoyo ni odong' e Central kata odong' Kenya madiere ka kata owuogi otere oganda mamoro mondo mi oyude. Di iwachi yo machal nade kama koro ka ntiere jadek midewo madito moting'o Profesa Kithure Kindiki, Anne Waiguru koda Musalia Mudavadi. E kind ji mamoko moting'o nyaka Mutahi Kagwe, gin mana nyingi milieko ni jogo manyaka okane. Ing'eni kapoka duoki kuom jomi wakwano nago. Kamano. Tadwa na nyisi ni ng'eni, I think the president niga deep thought. Nikech gigi timore kanyora ko bedo gi lweny grawere manye dwaro mondo piny olokre. Ting'eni gima wilgo wadwa wil gi Nyasaye so much. Nyasaye nyalo bedo ni kelo lokruok mare owuon kaka odwaro. An seche moko biro nwang'o ni gik moparo go ok bi timore. Maybe president nyalo change the system on how to govern this country from level makoni no ka piny dene. Wan ga sani wan ga pass political party election. Wan ga ni way forward mar Kenya nango. The way forward nyalo biro gather negotiations. Minyalo nwanga it is not going to okodi beri yo moro ma ji paro ni koro iyiero kata na cabinet secretary mar interior. I would advise cabinet secretary mar interior no koma en gocha duong kendo macha koma ka en ng'ama ong'e gima timo ten go good experts mong'e what security is all about. Nikech security jiwega nene mako ji mitero je jela. No, that is a ministry monego bed no think well for this country. Keche no nego bed no tingo experts ma kila aina ma think to synthesize gimora mora to tero ne to they discuss with president. Keche is the senior minister apart from the deputy president. Gin gija foreign affairs. To Mudavadi has been a lucky man. I would say so. Mudavadi has been very lucky in life. Kata kani oseyiere, odhi orem, jakom mako bade, jakom duoke, uduogo bedo deputy prime minister, jakom kendo karano oseyiere running mate. He has lived a good life and a soft life. But luck is not always. En sani gimo nego tim nikech pod en ga chance. Gino nego bed ni gimiyo mana president advice. Nero Gachagua tigolo. But bangolo Gachagua Kenya dhi bedo nango. Gachagua ero jopinyo makosa ne ogolo. Bangole Kenya dhi bedo nango. Koro Kenya duong moloyo names mikwano gagi. Koro ka wana country madwa neno tomorrow. To koro ji duogo kendo bet piny go president. And I believe no president sani onego bed no consult the church, onego bed no consult the elders, onego bed no consult friends mage, both here and abroad. To wacho ni no, this is the position, to my current position, to my way forward. How do we deal? Koro, even a new system of government nyalo come up from this arrangement. Nikech nobody knew ni jok mine no go Gachagua you would do it. Magana gin mpango mag Nyasaye. So, kibiro kuom Anne Waiguru, she's also another lucky fellow. Nikech no the president not a record, but she still survived. And obe okinen ga jani maber, ing'en tie ng'ato kaka ing'eni nyalo kwo buko to kutwe. To the intelligence to hold a different view from you. Kolo jomine anogagi tin gi manyalo kalo 11 ma NYS. Kind of NYS National Security Intelligence is to give advice. Temo miawi anyisi ning'eni National Security Intelligence ng'en jikiaga. Nitie mag military to nitie makoro ondik manraka mag expert.